aluora mar pinje Afrika ma ugwe gi Equity. Chwal omenda e bengi machielo, keti kata igol pesa e kind omenda ma itiyogo e pinje mopogore opogore kanyo. Yot, ti kod app mar Equity e simbi kata donje mbui mar Equity, kata bende nyalo limo ATM kata bad Equity moramora e aluora mar pinje Afrika ma ugwe. Chiegni nyakora Mogejwang' e chenro makawuono mar ohala gi mwandu. Ma en chenro mamedo koloni yore mopogore opogore kaka inyalo chako ohala kendo tae e yo makare. Machiegni nyinga Cleophas Olonch. Nyakora Mogejwang' kawuono wachako ohala gi mwandu gi ja ohala mantiere kaunti ma Homa Bay. Mano Vincent Ongoro Matingo. Vincent Ongoro osebedo katimo tijni kuom thuolo malach. En tich mar hardware. Osebedo kata kogero go jodak e kaunti ma Homa Bay kod aluora mare. Kawuono wadawinjo ni ohala mar hardware gin gik mage madwarore mondo mi ochake. To en ochake yo machal nade. Gin midhiero mage mapono nokale. Wawinyane sigande kawuono. Aniluonga ni Vincent Ongoro Matingo. Wane ohala mar hardware. I sell building materials. Town mar Homa Bay. Homa Bay County kaka ing'e is still an upcoming county. Koro sani aneno ka development projects mang'eny timore, infrastructure mang'eny migero sani. Kane waneno that loophole, mano miyo we decided to take advantage. Ne wang'eni that the market is still there, the market is live. Professionally, I was a police officer nyaka up to last year, August. But kana neno ka mich kata duoko netin tije mag sirikal. To naneno ni amanyi gira moro manyago godo tong' oko ka. Koro kana setimo market research, to mae biashara mana neno ni anyalo dhi godo mbele maber. Hardware is very expensive. Nitie gik moko mang'eny kabisa madwarore hardware. Kaka wan ka because of capital, ne wachako gi plumbing products. Koro inyalo yudo one sector michako godo. To barupe mag sirikal en mana ni nyaka ibed tax compliant. Koro weche KRA nyaka ilu, utiekri godo maber, kasto county permits nyaka ibed godo. Maki biashara. So wanatimo marketing online. Ki cheko tidhi yudowa Facebook. We have a running WhatsApp number and page ma wa engage godo customers wa. We are on Google Business. To ka ing'iyo insights ma Google Business, cheko interactions gi ji. Waneno ka we are being seen far and wide. I receive calls from as far as Beta, Kindube, Ugis, Jokmo yudowa on Google Business. Ma wasetero products mwadi. Koro social media is the way to go. If you're not on social media, you're missing out on the out. Niwach kanyo ikuma jite ntire sana. Bookkeeping, nitire biashara gima waluongo ni overhead. Overhead gin expenses, kaka koro gik mowach ni taxes mwachulo, employees ma in godo michulo, kichulo rent and what not. Koro kokitim bookkeeping, to you are not able to know exactly pesa di miloso in a particular day or week or month. Then okinyal ng'eyo kata overhead ni is more than your profit, kata profit ni ng'eny maloyo overhead.
Koro mani kuma mostly bookkeeping konyogo. Niwach mondo mi iyud michni, nyaka ing'e ni tayudo adi to anyalo spend adi kuom rent, kuom employees, kuom maka koro iyudo ni expenditure ni ng'eny maloyo gimiyudo. To kare ing'eyo ni biashara ni ok en biashara maber, but ok inyal ng'eyo mano kokitim bookkeeping. The biggest challenge ma wayudo e hardware business, anyalo wacho ni en the hardware business en very capital intensive. Odwaro pesa mang'eny mondo mi chak kodo. But mana kaka nanyisi cha, inyalo chake mos mana gi gima in godo. Kasto ineno kaka igero gi benge mos kaluwore gi uso miyudo. Ohala ber maloyo kata tich mindike ng'ato. King'iyo Kenya mzima kata throughout the world, jok minyisi ni oseloso pesa mang'eny gi mwandu mang'eny, ok gilose e tich mondo ilose mane ohala. To onge ng'ama ok nyalo timo ohala, including jok ma are employed. Inyalo timo ohandi on the side, miduogo yud kaka mara ni miduogo yud ko ohandi no anitimo on the side ni muduogo teko iwedi kata gi employment. Ananyamala wacho ni wakonyre uru, wa promote each other in business kaka many other tribes timo. Many other tribes ineno kata Indians mar within town, they first buy from fellow Indians before they go elsewhere. If we do that, to waneno ko nagi nyalo timore malo kabisa. We are on Facebook. Ki iyudo e Facebook kaka Batamu Hardware. Ki chaki cheko e Google Business, wan kanyo kaka Batamu Hardware. Wan gi an active number minyalo goche kata inyalo oro WhatsApp for inquiries and your orders. Bende watimo delivery. Number wa mar sim 0757907033. Bang' winjo sigand Vincent Ongoro mantiere kaunti ma Homa Bay, wada winjo sigand Samia Akinyi Odera. Otimo ohala man Conclave Hotel e boma ma Wendo e kaunti ma Migori. Kawuono wada menye ni mar oganda mathoth wacho ni ywayo gi ka kod buonjo mar Samia. Bende buonjo mar ng'ato kende nyalo keli karakacha. Bende kako rwako welo. En gimoro moserwako welo e hotel no miluongo ni Conclave, kendo kawuono wada menyane sigande ni en ang'o mamiye obedo gi siso mar timo tich e hotel kata mar rwako welo, tich mosetimo kuom kinde masani. Wawinyane sigande. Ohala mar hospitality kidwa timo to dwaro jachung'. To ka in jachung' tek inyalo tiyo gi ohala ni nikech en ohala ma samoro customer onge. En ohala ma samoro inyalo loso ne customer chiemo, to kitero ne chiemo to nyisi ni ok odware kamano. Koro en ohala ma kitimo to dwaro jachung'. To ndemo be iketa mbele. Alafu ka in gi pesa maber to be odhi adhiya maber. Kech samoro ka pesa onge manyalo konyi koni, tiyudo ka koni odhi odeko. Koro bodwaro jachung' to ohala dhi adhiya maber. En services momiyo gi maber momiyo kodhi to chako duogo. Kit chiemo gi rwak midhi rwake dhi miyo next time ochako wacho ni Conclave kata norwaka maber, negimiya chiemo maber manyaka wuok. Koro ogombo mondo duoge nikech orwake maber, chiemo bo miye maber. Koro oduogo, alafu bechwa be ber ma ng'ato nyalo afford. Koro mago be makowonwa welo kendo. Ne ng'at mora matimo ohala nyaka ibed gi gik ma iuso, records. Nyaka ibed godo ni koro ka giko dwe tineno ni natiyo gi 100,000. To 100,000 no gemoni pesa marom nade. Koro ka ineno ko gemoni pesa maber, kinyalo wacho ni ohala ni ayudo gimoro e wiye. Koro mi chuny mar endelea timo ohala no ka iyudo gimoro. Challenges mwadhiye en kaka customer, biro mar customer, nikech ing'e ni ochumi masani betek. Ng'ato ko biro to neno no dwa tiyo gi 700 odiochieng' achiel,
aneno ni pesa no winjo dhi ong'iew go chiemo, otero to dhi otedi. Koro customer kanyo, wan gi namba mar simu maen 0769 770311. Koro mano namba makigo sa asaya to ikonyi. To koro kanye ma ka in ng'ama bor to wanyalo mi kama intiere to ibiro to wachako rwaki koya gi kanyo ne ng'ama ni mabor. To en along Migori Kisii Road. Ka en gima kata ng'ato winjo, ing'eni alafu hospitality kae in gima samoro nyalo winje dho ng'ato. Koro kowinje dho ng'ato to nyalo dhi Google to neno to kamore to biro. Koro ber mondo be ng'ato bed gi mar mbui no eko. Advice na mogik en anyalo nyisogi ni Conclave Hotel ber, biuru mondo u experience services wa, chiemo ber kendo rooms be wan go maber to wabro rwako maber. Ok ubo regret tiyo gi pesa biro Conclave. Tich ok owinjo bed ni ng'ato yiero. Tich mar office nyalo deko, lakini ka nitie mari moro ma pod inyalo timo to ber. Koro ka nitie joma pod ng'iyo wa to nyalo biro apply, wan warwako gi. Tich ber moloyo bedo ot. Ber mantiere ka en mana ni sama investo nyaka iyud gima itiyone. Koro igolo alafu iyudo. Wasewinjo sigenero nyakora mogajuang kaka nyalo chako gi kendo tayo gi yo makare kod gigo madwarore kaachiel koda kalony. Mane gimomiyo wantiere kar kae. To koro sani wadaka uyweyo, to ka waduogo ka kod ohala mar juma. Kik idhi mabor. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Yako ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Nakusort. Ka in jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor, non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo risit mari e simbi. Ka masira ojuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba, risit mari kata digital receipt e neno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu, dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Want a break from the hustle of everyday life? Come experience the wilderness of the Mara by enjoying the 30% discount exclusive only to View Travel clients. Embark on adventurous game drives, enjoy picnic lunches, and later relax to a chilled evening. Get to enjoy daily safari departures to the Mara Sopa Lodge for only 22,500 Kenya shillings for a 3-day safari. You cannot get a better deal than this. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and let View Travel be your guide into the wild. View Travel. Dream, explore, discover. Ikrine nyero ma okru. Riuri kodwa itugo man gi mor gi nyiero mochwere. Ang'o momiyo itimori ka jo Homa Bay? Onge wach moro minyalo mede. Tich abich ka tich abich ne chenro mar Nyarkochia. Adwa ni rudho sufria ni ma ler piat kang'era kama taneno sucha. Kendo we kinde mag moro bedie. Damo biro ka gi ich madhiro sati. Wada jok saina go jok moa dala ok nyager. Nyiero e yath maber moloyo. You're beautiful. Dogi. Dogi maro mena no. Mokwongo be chunya ok dwari. Sikutaki. Nyarkochia. Tich abich ka tich abich, saa 1:45 otieno. Kik bai. Ikrine wuoth mar dhialo teko kod lony mar joma mine e Kenya mangima. Na explore mang'e kaka bro connect numbers gi solving real world problems. Onyalo bedo e weche mag ohala, paw siasa kata dongruok. Mine gi yaw yore ne oganda e higni mabiro. Adwa nyiso joma rowere ni kentie idea main to chaka kada kaen mana mar uso mandas. Kochakore jiwo ratiro e kind chwech nyaka ting'o duond ji mopogore makelo lokruok makare. And about just puonjo
jotelo bedo joma ber, bedo joma kare, joma ohero dongo, joma tiyo negi, employees matiyoni ka gionge, you cannot go for agile. Mine wacho, ngeso ka ngeso kod jailieta. Wuoth e chuny kit ngima, puonj kod timbe. Kane iyiero ng'ato ni bedo ruoth, to nyaka nobed ng'ama kawuono iluongo gi kisungu ni tall, dark and handsome. Wakelonu sigendni mane ok wache wi anyuola mopogore opogore. Chakre nam nyaka e alwora ma ji odakie. Ochano ni ng'ama dhodho nyathi e kore okor gi rom gi dhako wadgi. Ne kaka timbe machon ne okalo e tieng' ka tieng' kendo kaka ne gin kido mabeyo ahinya. Wamielo bul, wawero wende wa moko mag oganda, kendo wawero wende wa moko mag paro. Wamiyo giwa luor kendo wanono adiera mamiyo waduto wabedo kanyachiel. Desreuru mondo ubed jok makare. Mana adier. 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Mogejuang inyalo luoro bombe mopogore opogore, to koro sani ohala okela nyaka kaunti ma Kisumu. Ka wada winjo sigand engineer ma sigand Medusa Jivans Opemo, mabende kawuono wada winjane sigande otenre kod ohala motimo mar miyo ohala mamoko thuolo mar nyisruok kata gigo mopogore opogore. Ma en ohala moting'o gigi miloso kata miluongo ni billboards. Moko bende nyalo bedo ni gin tipo manyiso ohala mopogore opogore. Mae gimomiyo kawuono wada menye ni to nochake yo machal nade. Ma en Medusa moloko tije kendo koro sani en jatim ohala. Ohala ne otime nang'o, to nochake e yo machal nade. Jivans Opemo e ja ohalawa mar juma. Ginyinga iluonga ni Engineer Jivans Opemo, ajaseme konywera. Ohala matimo en lando ne ji ohandgi gi yo manyasani. Mwatiyo gi TV madongo dongo ma wan go Kisumu ka, wan gi moro roundabout ma Kisumu Boys kanyo. Kikalo kanyo go neno kwa lando tiji gi gimitimo. Moko be wan go e towns mamoko ka Nakuru, wan gi moro Mombasa nyaka Eldoret. Ohala ne nachako 2020. Gima nojiwa mondo achako ohala ni ne en kana wuotho e pinje mamoko, aneno ka ne gitiyo gi lony manyasani mar lando ne ji ohandgi. Then kana biro bende naneno ka bende jo Nairobi nosechake. Koro naneno ni towns mamoko gi ne pod onge. Koro naneno ni mondo wachake. Gima chielo manojiwa mondo wachako ohala ni, lando ohala en ga expensive. Koro nikech kawaida onego bed ni iditi print tandaruo maduong' ma en pesa mang'eny, then ichake dogi chulo wuon ng'ama idhi keto gino kaka billboard. Koro en gima ne jo ohala matindo tindo gi ok nyal. Koro ne wamanyo yo mane jo ohala matindo tindo gi bende ne nyalo lando handgi gi yo ma yot, nikech marwa en mana loso video kende to waketi to koro ilandi maonge printing gik mang'eny. Pesa mana chako go ohala ni kata capital mana chako go ohala ni, ne an engineer, koro natiyoga to akano pesa matin tin. Koro bang' higa madhi achiel kama, pesa manakano ne romo nyiewo gino gi contact matindo tindo mabende nayudo. Koro nanyiewo go screenwa mokwongo, then screen no koro be nokonyowa nyiewo screen moko. Midhiero mane ohala ni ma chandowa kabisa en ni joma lando ohandgi moko ok wayudre kachiel kachiel. Gitiyo gi miluongo ni agency.
Koro agency ni en kaka broker. Koro samoro ikia ni giwacho gi wuon ohala ng'o, in gima biro nigono ema onin, to then samoro bende gilewo mok gichudo. Koro iluri kodgi to wuon ohala to nosechulogi. Midhiero mamoko mabe wan go en cost mar business bende ni malo, kaka nomed bech stima kod bech internet geri ma bende gino tiyogo. Then levies mag sirikal, usuru ma bende wachulo bende ni malo. Gima sepuonjora ahinya en ni ohala dwaro patient. Ohala ok inyal yawo kawuono to kiny ichako yudo pesa. Samoro inyalo yawo mutii kata mana dweche 6 ka gimomiyi malong'o onge. Koro nyaka ibed gi patient, ibet ng'ama nyalo rito tineno kaka market trends dhi. Kineno ka ok odhi maber ahinya to bende imanyo mana ohala machielo, nikech inyalo bet ni rito to bende en gima ok boro timore kaka ni paro. Gimomiyo anyalo medo dhigo ohala ni nyime. Sani e Kenya ji pok embrace ohala ni kabisa. To ka nang'iyo pinje maoko, aneno kata ka billboard mani Kenya ka indigi onge pinje maoko, mang'iso ni this is the future. The future is here. Koro biro chopo ndalo moko ma screen gi kende ma sirikal biro dwaro, nikech billboard kaka monde gidongo ka gigore piny ginyalo nego ji kabisa kata gin risky. Then space be gikawo madongo dongo. Koro pinje malony ne osagolgi ma screen dwagi masani tiyo. Anyalo chako yiero ohala ni nikech ohala ni bende osamiyo ang'eyo weche mang'eny. To gimomiyo bende anyalo chako adog ayiere kendo. Ohala ni en way ma en yo ma wanyalo promote go jo biashara matindo tindo. Nikech koro kata kawuono kwa loro jo biashara matindo tindo ok ginyal keto advertisement gi, ok ginyal lende billboard nikech billboard en very expensive. Koro wane ma wan in between. Wane ma wanyalo miyo gi platform mar lando ohandgi, nikech mano gimomiyo nwachako kambi mar lendo e yo ma ng'ato ka ng'ato nyalo yudo thuolo mar lando ohande. Advice manyalo miyo ja ohala ni kidwa chako to nyaka itim surveillance malong'o ming'e ni onyalo timre kuma idwa chake. Kokitimo mano tibro chake to ok bodhi maber, nikech jo Kenya pok embrace lendo gi digital screen. Mokwongo gi believe ni gino is very expensive, which is not true. Mar ariyo gineno ni gino en mana mar kembe madongo dongo, which is also not true. Gini en mar jo ohala matindo tindo. Gima winjo bed ni ing'iyo ahinya en ni kuma idwa chake ohala no nitie demand mar gima idwa timo. Wawuondre ni idwa chako kata ohala aila marwa ni kamoro kata mana e county moro. Nyaka itim surveillance ming'e ni to kanyo demand mar advertisement chal nade. The locals man kanyo, joma ni kanyo maloko ohala kanyo, be gi embrace advertisement. Mi tim survey ni mine ni jogi ginyalo lando. Kokamano to inyalo chako tiyudo ka kanyo ok ohala no ok dhi maber, nikech joma ni kanyo ok acknowledge ni advertisement is part mar business. Nyaka ibed gi data moromo kapok ichako ohala moro amora. Ok inyal chako ohala ni neno ka ng'ato timo. Nyaka ibed gi data moromo mi analyze kaka ng'ama dwa chako ohala, mi put risks te. Iwacho ni ohala onego bed ni ichako king'e ni kata mana dweche moko 2-3 ok onyal miyi pesa, lakini pod inyalo riembe. Koro mano be gima is very important. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Tema mari manage pesa gi kendi, then inyalo grow vision mari, paro lake ma in go mar chieng' moro idwa bet idwa no ohandi no chal kama, in iwuon iriembe mineni gigo chopo. Kidwa bet gi kaka wan koda bet gi screens kata pare Kenya ka, koro en ni wan emoti matek mondo wabed kodgi e par. Koro kaka in kodgi mang'eny be kaka medo yuto. Ohala ni en very relevant nikech wa connect, wayudo networks, waromo gi ji mopogore opogore, then wa solve problems bende mag ji mopogore opogore, then wan flexible. Joma gombo chako ohala kata Kisumu ka to gi kia samoro gibiro to wang'isogi ni wa advertise
even though challenge ma ji benigo, ji paro ni ko advertise kawuono to kiny duka ne opong' gi joma dwa nyiewo gikego. Mano be challenge moro ma wan. Ohala ni nyaka i advertise for at least dweche adek eki nyalo ng'eyi. To kinya biro ni advertise 2 weeks ti expect ni simo ibo igoni duka ni ohandi opong' ji biro mang'eny. Ok en gima timbre kamano. Ok en kaka stima miyawo. Ohala ilendo, kaka imedo lendo e kaka ji medo ng'eyi. E Facebook wan Shapiro Media, Twitter kata X wan @Shapiro Limited. Ginyalo gonwa simo bende, namba wa mar simo en 07 88 888 666. Inyalo oronwa email bende info@shapiro.co.ke. Nyakwara Mogejwang, gisigend ni mwawinjo odiochieng' makawuono en gi ageta mano mar loko pachwa kaka wachako ohala kendo kaka wanyalo tayo gi e yo makare. Kawuono wamenyo sigeni adek mana kaka pile chenro mar ohala gi mwandu, kendo koro sani wadani wakaw thuolo mar paro kaka wanyalo chako ohala machalo kamagi. Watudre kendo juma manyien ka wadhi manyo ni ohala machielo, wami riekni kaka inyalo chako gi kendo tayo gi e yo makare. Oriti masani, nyinga Cleophas Oluoch. Yore mag bengi, aluora mar pinje Afrika ma ugwe gi Equity. Chwalo omenda e bengi machielo, keti gol pesa e kino omenda ma itiyogo e pinje mopogore opogore kanyo. Yot, ti kod app mar Equity e simbi kata donje mbui mar Equity. Kata bende nyalo limo ATM kata bad Equity moramora e aluora mar pinje Afrika ma ugwe. Who is a true partner? They step in when you need